Koromogi an gi geno ni otieno mari teri makare arwakni machiegni mar yudo weche manyien mago imore mana kae Ramogi TV kama bende waseiko ni mopogore matimore pacho ka magi oting'o weche mag oula kaachiel kod wach mar ng'anyo mar Nases ma bende koro wacho ni gin be ka sirikal ok oketo e tim winjruok mane gisebedo go to gin gibiro riwore kod lakteche ma koro osebedo kadhi e ng'anyo e pacho ka magi to kod mamoko mathoth nyaka Ramogi koting'o weche mag tuke bedo kod chakruok nyaka giko to mokwongo wayud thuond weche. Kamora mora en piny nyithindo matindo mon manyonyuol nyoro wamanya kaka wanyalo kalo kata kaka inyalo yoro pi mondo dhi kaw giri onge. Miere ma ok tin ne abiriyo e gwenge ma Nyando pi oula okwako bang' aora Nyando pong' ma omuomo oko. Biashara bende sani biashara be kendo chako dok piny. Sirikal oyango ni ji 228 osewito ngimagi nyaka nyocha oula chak monjo gwenge ka jo ohala ma Nairobi bende pod ywago lal ma giyudo e oulano. We have no trust in instruments from government, governing council, to give us a go-ahead to call for an industrial action. Nases mapacho ka bende koro bugo ng'anyo kaseo sirikal kuom rem chopo kare winjruok margi mane giketo e kogno. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba weche manyien mago imore chakore sani nyaka Ramogi. Jaloko mara iluongo ni Wilson Ochoka. Nyinga en George Bati. Bed thuolo mar tudori koda namba 360 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel koda mbui mar X. YouTube marwa en Ramogi TV Kenya. Inyalo subscribe mondo ibed achiel kuom jok maluwo weche manyien achiel kachiel e live mar tudruok. X @Ramogi TV KE nyaka Ramogi. Bende inyalo luwo weche kitudori koda kendo i-followa e Facebook page mara George Bati Daddy Cool. Machiegni nyinga en George Bati. Kawachako twang'io motende kod weche mag pi oula kama midhiero mar oula omedore e kaunti ma Kisumu bang' aora Nyando pong' kendo lak oko ma okwako miere mar Maberio manitiere geng aorano e gwenge ma Nyando. Pong' mar aora Nyando kelo midhiero ne jodak ma kwan gi ok tin ne 600 ka oula ogeng'o miere mathoth. Chenro mag wuoth e karo lalo ma Ahero bende ne obedo gi ng'ikruok bang' pi lak nyaka e wi olalo oula ma bende nokwako Nyando kendo sani ohinyo koda ka kuonde mag thieth ka kuonde ma yande ji ojotie bende pi odarogie. Midhiero mar oula okwako kar dak ma ong'eche ei sub-county ma Nyando ei Kisumu bang' aora ma Nyando pong' kendo muomo gengni mage. Oganda mathoth oula ma kamano ogeng'o negi e mieregi. Kata mana jamni bende oula no ok ong'wono negi. Jodak ma ong'eche koro yango lal mathoth ma oula ma kamano okelo negi. Gikia kuma gidwa chomo e kindeni ma oula medo timo limtidi e alworano. Gike kama jodalawa makata nindo nokwa nindo. Kamora mora en piny nyithindo matindo mon manyonyuol nyoro wamanya kaka wanyalo kalo go nikech onge kaka wanyalo konyo pi obaro nyako lalo makata sani polise tamo ji ok nyal ng'ado kocha cha. Kidhi loka tura kocha en pi kidok Kobura ma dalawa kocha en pi. Kamora mora pi jodalawa kata ka nindo gotieno winjo mana ka gwen goni. Yani gwen odhi tema kaka wanyalo konyo onge jodalawa. Chale pi odhi godo te. Kata gimora mora modonge otonge. Giwa mana ni kanyo ma otu pi omuko modhi godo. Une mana kaka gik moko chale yot. Onge kata kama inyalo dhiye mondo idhi kaw giri. Kata kaka inyalo yoro pi mondo idhi kaw giri onge. Wasegombo kaka joka dhano mondo wawuoge e gweng'ni to kaka dwayud yot kata ka yud pesa mwang'iwgo lo kamoro ditamwa. Manager mar National Irrigation Authority Bade Maimbo yango ni oula no oyoro kothe maromo heka 800 e puothe gino ma okelo lal makwan gi poko yangi ne jopur. We had over 800 acres under crop which we started about 2 months ago. All of it is washed and actually estimated damage we are still carrying out, but it's huge damage that has been caused in this scheme in terms of crop, in terms of infrastructure. Actually farmers have recorded serious losses.
Kwayo magin-go ne sirikal kotenore kod midhiero mar oula chalo kamae. Ka wanyalo yudo kony moro amora, wayie mondo wawuog kaendi bedonwa kaendi miwa tuoche mang'eny. Kata sani nitie jok matuo mok nyal wuotho e gweng' kaendi. Migosi William Ruto wasayi gi muolo yie bine pigni konywa Anyang' Nyong'o in gavana nwa yieri kwa heri Jaredo kelo we chiwo basa rito pidarowa kenyale we kawo ni tingi tera yweyo to pinego wa koni bikonywa Billy MCA nwa yieri gi independent akia gi mitem pinyowa bikonywa yawa ojienda onyango koyo yawa Oula makamano bende oweyo ka gwenge abiro duto e Yombei onimo e pi. Olalo ma Homa Line e Muoroni bende olwar. Apeini mathoth ok lure. Kaluwore ma Kabonyo Kanyagwal, Ombaka, Nyamasao kod Sangorota bende oula ogoyo e tach nikech ng'ok mar nam Lolwe. E kinde ma gavana ma Kisumu, Anyang' Nyong'o, yango ni giseketo kinge makare mar oro yedhi makonyo e daro jogo ma ulo geng'o negi e mier. Jopiny manyalo to koro seyo sirikal mamalo kuom jwang'ogi kendo miyo pek counties mamoko e yor sir mag chiemo koteno kod midhiero mar oula. Gikwayo resruok mapiyo e sama gidwaro mondo miyo siemnegi kuonde moting'ore ma idwa ni gidar gidhiego. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ong'eche, Nyando, Kisumu County. Kapod wana mane gwenge ma Kisumu en piny owacho mar kaunti ma Kisumu yango kenge ma gimedo keto e rakruok kod midhiero mar oula ma medo nyoro gwenge mopogore opogore e kaunti no. Kokalo oboke ma ochuo ikogno gi gavana ma Kisumu Peter Anyang' Nyong'o, kaunti ma Kisumu bende okwayo bede migepe mag piny owacho mani kod ndeke mondo mi okonygi e reso oganda ma piyo dinonegi e mier. Koyango midhiero ma oula osekelo e kaunti ma Kisumu, gavana Nyong'o lero ni ma ok tin ne ji 600 piyo oula ogeng'o negi mier kuonde mag ohala kod ute mag thieth, kama moko bende ogeng'negi apeini. Olero bende ni pong' mar aora Nyando kendo muomo e wi olalo ma ahero orocho wuoth e kind Kisumu kod gwenge mamoko kaka Nairobi, Kisii, Homa Bay kod Migori e kind gwenge mamoko, ka chenro mag thieth bende orochore e od thieth mar sub-county ma ahero. Olalo ma Homa Line e sub-county ma Muhoroni bende olwar kendo ng'ado tudruok e kind Nyakach kod Muhoroni, ka boma ma Muhoroni bende piyo oula onyoro. Gavana Nyong'o koni gwenge mathoth koting'o Kabonyo, Kanyagwal, Ombaka, Sango kod Ombei piyo oula okele midhiero kendo rocho ngima jopiny. Kalore kod midhiero no mar piyo oula, ten kaunti ma Kisumu koni gitiyo machiegni kod piny owacho mamalo e reso jopiny, ka opako jokanyo moting'o Kenya Coast Guard kaachiel kod Kenya Red Cross kuom yuko mapiyo kendo reso oganda e boma ma Ahero. Bende okoni gidhi tiyo kod yedhi e reso oganda. Kopogore kod $4.8 million ma gisetiyogo e chwalo chiemb kony kod mwandu mamoko ne ji ma oyudo midhiero, gimedo keto kenge manyien mag chwalo kony ne ji ma yudo chandruok. Kaunti ma Kisumu ogolo kwayo ne bede migepe mani kod ndeke kama oting'o Kenya Defence Forces kata KDF, bad migawo mochung' ne rito le mag bunge kaachiel kod bad migawo mar bunge mondo mi okonygi gi ndekego mondo gires kod oganda. Tend kaunti ma Kisumu yango ni chenro mag thieth osetime kar thieth ma Bunde kendo gimedo chano mamoko ka gikwayo oganda modak kuonde ma pi chendoe mondo odhi kuonde moting'ore gi malo. Koth mapek kod oula medo kelo luoro mathoth kuom oganda e kaunti ma Nairobi e kinde malal mathoth mende medo nenore. Moko kuom odundu makeyo pi e alwora ma Nairobi, oula no oseketho kendo luoro nitie ni pi maler ma owinjo bed ni chopo ne jopiny ok nyal chopo ne jodak ma Nairobi kaka owinjore. Jafwambo mar Walter Nyambaga ne olimo gwenge mopogore opogore kendo lero kaka jo ohala moko bende koro ok nyal dhi nyime kod ohala magi e kuondegi mag ohala nikech kuondego piyo imo. Kalore kod migawo makoro chal mar kor lwasi moyango ne koth mathoth pod biro burore pacho ka, jodak ma Mukuru, Kwanjenga, Pipeline to kod alwora mare odak kod chuny magoyo kibikibi kalore ni piyo muomo mocho donjo nyaka ot moro mar kambi mar teko stima KPLC mogero ne dag teko stima, ka kata kamano odno pi chwe donje ka koth ochwe maduong'. Sasa waliweka hiyo transformer ndani ya nyumba na hata sisi tukakuwa na wasiwasi kwa sababu maji ilijaa alafu ikaingia ndani ya hiyo nyumba ya transformer. Tukajua sasa sisi tumeisha. Jodak e kaunti ma Nairobi kod kuonde dak mag Eastlands biro rito mondo kambi mar Nairobi Water Sewerage Company orere kod loso dundu makeyo pi ne jodak bang' oula mapek turo dundu makeyo pi kendo wuoyo oko ahinya to machiegni kod kadak ma Donholm kod Kware. Kata odoko ni dhano ema kech goyo ngoga kendo chope maga mar manyo migago kamano. Chal ma kawuono pogore ka pi
e customer kendo donjo tende ma Mukuru kwa Njenga. Maloyo magawa 11 pi othung'o kendo jorit magin kiful e mothalie dhoudigo mago tende. Kawego tendego to ywago dhogi tieko e wi lal magikwano. Mwaseyudo mar kodhni oseywayo gik moko, pi odhi gik moko, sende ji odong' nono, odhi nyaka gi ute. Makoro ji jo biashara bende sani biashara be kendo chako dok piny. Kata mana funde mag bao to kod jo alama moko bende kwalo lal maduong' magiyudo nikech oulago. Tenant wenye wako ndani wamehama wote, hakuna venye wanaweza lipa hata kitu kidogo. Sasa imetoweka kwa njia na biashara pia imeenda chini. Mvua na imeleta hasara. Luoro bende nitiere wi muoch mag tuoche ma ikelo kod pi muchido. Luoro to nitiere kata nyaka sani ende kaluwore gi kod pigni pod ng'eny. Kata nyathi matin ok nyal we nyithinde dhot kaluwore gi wach pi, kaka kata sani neno kaka sani oringo kaende ni. Apaya mathoth Nairobi monyondo madhi alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport to kod madonje kar dak ma Pipeline to kod mago ma Mathare pi oketho kendo joriembo kokne kod nyamburko to jowuoth goyo gol e kalo kuonde maketo ngimagi andaki. E kar dak ma Odhiru jopiny oluoro mako ka gichuo wenge gi lo masinyore kendo mol kama kide kelo midhiero mapek magitimore ka jawache lo piny owacho Isaac Mwaura to pod omedo kwayo jo Kenya mondo yie dwach sirikal kendo dar sudo kuonde moting'ore gi malo. The government is facilitating logistical support, providing alternative accommodation and essential supplies to those affected. E kinde ma jokor lwasi pod medo golo siem ni koth mabor ni pod biro molo pacho kaendi kendo jiw joriemb geche mondo bed motang' kendo we bedo kod tok moruodho mar thurore oula mabubni manyalo keto ngimagi andaki. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi County. Osudo nyakora Mogi kendo wuok Nairobi wadhi nyaka e gwenge mamoko kama kwan jogo maula daro e gwenge ma Karachuonyo kaunti ma Homa Bay medore seche ma familia bura ma ojote kembe ma oketi mag reso joma oula odaro e alworano jogo midhiero mathoth magikalo e kuonde mag jotego. Magi timore ka jotelo ma Homa Bay sundo chenro mag tieko midhiero mar oula ma yudore e alworano e yo ma ochwere. Ali Abich nigi ler mar wachni. Skunde adek magin skund primar Mosodo, skund sekondar Mosodo kod mano ma Kubuya e wod ma wang' chieng' ka chud bura ma Karachuonyo mane oketi mar reso jogo ma piyo ulodar e miechgi osebedo kar jot mar familia bura nyaka ne piyo ulodar gi e miechgi dwe achiel mokalo. Moko kuom klese mag jote richo kendo koyo chamo gi otieno mangima ka ng'ich bende oromogi. Familia mar Diana Osano en achiel kuom familia 580 ma ojote skund primar ma Osodo. Adier tabu mwakale ng'eny ahinya. Mokwongo wadar gi nyithindewa duto kaka an gi familia mar ji 8 abiro godo kadak godo e kamp ka. To an wach matek ahinya kinindo gi nyari mopong' gi wuodi mopong' e klas. Mar ariyo wan nyaka gi debe moti e iye ka mabe ok nyal. Jomoko be nigi weche mag midhiero mag pressure to kod weche mag kute mag ayaki. Koro ginyal yudo chiemo maber magi nyalo chamo mondo gitim godo nade gimuony godo yath. Miere ma oluro kembe gi pi pod medo pong'o kendo ji pod reso kod yiedhi ka itero gi e kembe go kama ginene chandruoge ma opogore kama oting'o nyaka nok mar chiemo. Wadak e pi kacha to pi nyo okethonwa gimoro amora ma wan go. Sani wan e iye ka, wach maduong' en ni sirikal oyud kaka konyowa mondo wayud konyruok kaka wanyalo bedo. Wadwaro permanent solution nikech waolo gi dar saa ka saa. Tuko kwenye uhari mbaya kabisa huko chini huko, usiombe wala usikumbuke. E kambi ma Kubuya mani kod familia 354 tuoche kidek monjoge kaluwore ni chope magin gosepong' kendo familia gi thoth ginindo mane lo klese mag jotego. Jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Laktar Joyce Osogo mane otimo limbe ne familia go oywago pek mag kale kembe mag jote. Wawe wuondore ni wako michele disachiel. Ang'enu temo effort but we are joking as a country. Ma situation madwaro ni serikal no subiro ka. Nikech county government ok nyal tiyo gi gima onge. I want to request President Ruto that there is a dire situation in Nyanza. There is a critical call and plea from Homa Bay County. Kata odoko ne jotelo ma opogore chopo kod kony ne familia masene klo jote kembe go gidwa ni sirikal otike chuth wacho ula ma osebedo kadaro jopiny alworano. Wadwa kwayo William Ruto kane ichungo dam mar Aror gi Kimwarer nigo koko michwanyorigo Uhuru Kenyatta wakwayi ni mondo igero oganda Luo. Ok en miyo jaluo moro tich kamoro, ok en keto jaluo moro kaka general e lweny,
mondo ikony oganda Luo goganda Kisii, gernwa dam Sariogo, gernwa dam mar Magwagwa, gernwa dam mar Koru gi Soin. Mano ema jaluo nyalo pari godo. Sani no gikelo chele Longmon. Longmon ok nyalo romo, Longmon ok rom gi pi manego joot. Omiyo nyaka national government wuog oko mondo los miriu nikech jowagi nigi teko mar pur, gin gi puothe bende ma ginyalo puro kodhi be gin go. Kar chung bura ma Karachuonyo emane kod pek moloyo wach mar oula e kaunti ni ka jadu bura ma kono Adipo Kuome wacho ne gimedo timo tudruok kod migepe ma opogore mag sirikal kod mago mok mag piny owacho mar chwalo kony ne familia go. Ang'eni korka non food staff sirikal no omiyowa gik ma beyo ma idhi pogi ma pan ma nyalo timore on Monday. Pi mabiro magaore nikech mante kama tabu ng'enye mologi en kwayo ni mondo sirikal okonywa magi nyaka to wabedi ni wayudo konyruok mar chiko pi olu ndache moko ke awuoyo kuom Daex. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Osuru nyakora mogi ong'io motende kod weche mag siasa to kod weche mag pioula. Jotenda Azimio koting'o Kalonzo Musyoka kod Eugene Wamalwa koro dwaro ni piny owacho yang midhiero mar oula kaka dera momako pacho kama ngima. Ka giloso Mombasa giluwo ni yango oula kaka midhiero maduong' biro miyo sirikal keto kenge mag rakruok kode kaka dwarore. Jotelogo bende dok ne Raila Odinga iwacho ni moko kuom jotend migepe mane jatend piny William Ruto yiero kendo miyo tich onge kod chia mar telo. The time has come when the Kenya Kwanza government should declare the flood crisis a national disaster. Umuhimu wa kudeclare national disaster ni kwamba once it is declared, then all hands on deck must be applied to this crisis. Na vile vile, apart from the local initiatives and local stakeholders, our global partners will also come on board ili tuhakikishe tusipoteze maisha tena hapa pwani ama kokote katika taifa letu. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamsho na mwambia sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa. Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Si opposition ya kuharibu nchi, hatuwezi. Some of us have given our lives to this nation. Na ukiona unasifiwa sana na nchi za ng'ambo na sio wananchi wako, jihadhari sana. Erokamano nyakora mogi kuom medo kete Ramogi TV gi thuolo ni bende ma wang'iyo ni koro motende kod weche mag pioula hie kaluwore kod nonro ma ogol kod piny owacho kod lipode ma otende kod kwan mag ji mosewito ngimagi peini ma nitiere kod rochruok achiel kod kaka pioula osebedo ka rocho ngima oganda e kidienje mopogore opogore. Gie sani wang'isi kaka nonro osebedo kod ler mogol kod jokor chal kor lwasi gik mowinjo bed ni timo gi ma ok owinjo bed ni timo e kindeni ma koth medo chwe e pacho ka. Ka wachako nyakora mogi wang'iyo motende kod midhiero mag koth kata pioula, ripot mogol kod sirikal nyaka gie sani ji maromo 228 osewito ngimagi kaluwore kod masiche ma okel kod pioula kod koth mosebedo ka chwe e pacho ka. Ji ma ohinyore gin 164, ji ma oselal kendo ma imanyo gin ji 72 kaluwore kod ripot ma ogol kod sirikal. E ripot sirikal ewi weche mag midhiero ma okel kod koth kaachiel kod pioula, miere ma oseyudo midhiero gin 42,526. Ji ma oula osedare mier gin 212,630. Ji duto ma oseyudo midhiero mag pioula kaachiel kod ma koth osekelonegi midhiero gin 227,238 ma gin kwan mag oganda ma ripod ni yango kamano nyakora mogi. Ripot mar sirikal bende yango ni sikunde ma oseyudo midhiero gin 1,967 kuonde reso ji e counties oseketi gin 18,138 ka ji ma nie kuonde ma ireso e ji ma iluongo ni rescue camps nyakora mogi gin ji 62,000 kod 61 e dire. Kopogore kod mano bende ripot mar sirikal medo loso kotende kod weche mag midhiero ma osekel kod pioula kaachiel kod koth nyakora mogi. Counties ma oseyudo midhiero e Kenya mangima gin counties 30
kod 7. E counties gi, e alwora ma Nyanza kata alwora mar Nam Lolwe, counties machalo kaka Kisii, Kisumu, Nyamira, Migori, Siaya kod Homa Bay. Nyiso ni counties duto makaluo oseyudore midhiero ma ikelo kod pi oula gi koth. E gwenge makadho wadh Nam Chumbi, counties ma Kwale, Mombasa, Kilifi kod Lamu gin mago ma midhiero mar pi oula osebetie. Ka gwenge mag Hoho mar Okak bende midhiero ni chendoe. Kopogore kod gwenge go Nyakwara Mogi bende nitiere gwenge mamoko bende counties 37 gi. Masawa mar piny Kenya midhiero mar pi oula osebedo ka chendoe kendo osebedo kiwinjo kilande. Ramogi TV kaka achiel kod gwenge mamoko bende. Ugwe mar Kenya, Imbo mar Kenya ka achiel kod Nairobi gin e kind counties ma bende oseyudore kama tek e weche mag midhiero ma ikelo kod pi oula kaluwore kod koth ma medo chwe pacho kama kaluwore kod report mar sirikal. Weche mamoko bende momedo luoko tenore kod weche mag midhiero ma oseneno kotenore kod koth kod pi oula. Report mar sirikal ka wamenyo chal mar yewni e piny Kenya mangima. Yewni ma onon gin 192 kendo Nyakwara Mogi king'iyo ka nyiso ni nitiere yewni mamoko ma pod medo pong'. Sama gimedo pong' ni nyiso ni dipo ka ginyalo kelo midhiero mamoko bende. Yewni 192 gi 60 ma osenon yudore masawa mar piny Kenya kata Central, 39 yudore ugwe mar piny Kenya kata Eastern, Hoho mar Okak yewni ma oseneno kwan gi gin 29. Gwenge makadho wadh Nam Chumbi kata Coast gin ji 20 gin yewni 22. Gwenge mamoko bende ma imedo non e yewni kendo ma pod wang'iyo kaka chenro ni dhi e nyime e kind yewni 192 mosenon ma bende medo pong'. Imbo mar piny Kenya kata Western gin yewni 21 mosenon. Nairobi wan gi yewni 12. Gwenge ma Nyandwat ma Ugwe kata North Eastern yewni gin 5 ka gwenge ma Nyanza osenon e yewni maromo 4 Nyakwara Mogi kaluwore kod nonro madhi nyime mar chal mag yewni ma itimo kod sirikal. Kopogore kod mano Nyakwara Mogi, nitiere okenge bende ma sirikal osekawo kendo mondo okaw okengegi kendo neni okengegi onyago olemo, sirikal wuoyo achiel kachiel gi jopiny. Tarik 2 dwe mar 5 2024 milome mar sirikal ne ogol ne jopiny ni jogo modak kuonde mantie machiegni kod yewni kaachiel kod aore gi gwenge ma oula nyalo kelo midhiero odar ei seche 24. To joma nok otimo ma sirikal ne omiyo chik ni ibiro dargi gi thuon. Nyaka gie sani ji ma odak mita 30 e tie pi kata machiegni kod aore gi yewni ne onyisgi ni nyaka gidar. To nikech sirikal nochiwo seche 48 ma gin ndalo 2, jok manok otimo mano ni dhi dar gi chien gi thuon. Koro sani sirikal daro ji gi thuon e genge aoche ma Nairobi kama oting'o Mathare kaachiel kod gwenge mag Ngong gi gwenge mamoko mayudore Nairobi. Kopogore kod mano Nyakwara Mogi bende okenge ma sirikal omedo keto en ni sirikal chiwo kuonde mag jot ma kojolo ne joma pi osekelo negi midhiero kendo dar e miechgi. Kata obedo ni jopiny moko wacho ni pok giyango kuonde ma sirikal wacho ni winjo bed ni gidhiye ma kojolo ka irito mondo midhiero mar pi oula odog piny kendo ngima odog kaka pile. To bende sirikal yango ni lupo wuodhe mag nam kaachiel kod weche mamoko ochungi nyaka tarik 6 dwe mar 5 mar higani mondo ng'i ane to bende dipo ni koth nyalo medore. King'iyo kata mana gwenge mag Nam Lolwe, nam oseyienyo kendo donjo nyaka kuonde mano kowinjo bed ni odonje. Koth nyalo biro kod yamo ma kopo yudo ng'ato e nam kolupo kata ka en e wuoth mar nam to nyalo kelo masira. Mane momiyo sirikal medo keto okengegi mag neno ni onge hinyruok momedo dhi nyime ahinya e nam kotenore kod gik ma ji timo kinde ka kinde nam koting'o wuoth lupo kaachiel kod weche mamoko mag go abal kod gik machal kamago. Bende osiem jopiny matiyo gi nderni ma Nyanza kod Western gi Rift Valley. Sirikal ogolo siem. Ang'o momiyo sirikal golo siem? Golo siem nikech ndernigo nyalo bedo kod midhiero mopogore opogore. Chal mar nderni momiyo sirikal ogolo siem en ni pi oimo moko kuom ndernigo. Kendo samoro nyalo kalo ka ng'at mariembo kata wuotho gi tiende ka paro ni en kamoro ma nong'iyogo, tiyudo ka koro nitiere gimoro machielo mobiro mopogore. Nikech oula gi ringo gi kite. Oula gi bende ringo gi chuodho. Kendo ndernigo, dipo ka oula mokalo ewi ndernigo nyalo biro kod osike kata yien moko manotong' to tur kata moko ma bende pi oywero ka wuok kuonde mopogore opogore. Omiyo ng'at matiyo kod apeynigi siem sirikal ogolo. Sirikal bende wacho ni yore moko okunyore. Ng'ato nyalo dhi e yore aere tete to ipo ka idonjo e bugo moro mane paro ni en mana pi moro mogudore mapiny. Kare pi
pigni odhi matute i bugo ma okunyore ndarani. Kopogore kod mano bende nitiere olalo moko ma opong' gi pi. Emomiyo sirikal ogolo siem ne joma tiyo kod apeni mondo gibed motang' ahinya e gwenge mag Nyanza, Imbo mar piny Kenya kaachiel kod gwenge mag Hoho mar Okak kata Rift Valley. Bende nitiere weche moko ma pod sirikal oketo kare. Sirikal nono gik momiyo samoro nderni nyalo bedo gi chandruok kata nyalo bedo gi midhiero manyalo kelo achiedh nade ne joma tiyo kodgi. Nitiere odundu moko mag keyo pi ma odinore. Sama odundu mar keyo pi odinore nyakwaramogi, pi manowinjo bed ni ringo e odundu koro lako oko kadhi e ndara. Magi miyo ndernigo bedo kod gik manyalo kelo ng'ikruok e weche mag wuoth. Nitiere nderni mamoko mochot ma nyalo bedo kod sienyruok kata ngoka ma obedo e ndara, ma nyalo bedo kaluwore kod koth mochwe kendo ywero lowo e ndara, kata koth nyalo bedo ni lowo yeng'ni gi piny kendo lowo sienyore. Sienyruok mar lowo ma ketho nderni moko e pacho ka. Ma iseneno ka timore, nitiere lowo mawuok malo ma sienyore makalo e ndara, koka nitiere nderni ma loso ngoka e chuny ndara kaso ndara ling'ore piny ma ndara chodi, ng'ama nyalo wuok kocha kadhi kocha onge. Achiel kuom ndernigo en ndara mawuok Kitale kadhi Lodwar, ma bende nyicho waneno ka osienyore ma kaka ji nyalo kalo. Nderni mamoko bende mosebedo kod ng'ikruok machalo kod magi na piny machalo kama Mai Mahiu, apaya morie Narok kaachiel kod apeyni mamoko ma kinde ma koth kama nyalo yudo ka ging'adore kendo gikelo kata moko bende neno kokak obedo e ndara. Mano bende momiyo sirikal ogolo siem ma kamano kaluwore kod chal mar nderni. Nyakwaramogi, chal mar kor lwasi kaluwore kod nonro gi report mogol kod Kenya Meteorological Department kata bad migao ma ochung' ne koro chal kor lwasi, yango ni nitiere yamo mapek mar nyakoi kata cyclone miluongo ni Hidaya. Cyclone Hidaya ni ne en mano mane wuok gwenge mag milambo mar namataro mar Indian Ocean koidho kobiro yo pinje machalo kaka Tanzania gi Kenya. Kata kamano, yamb nyakoi miluongo ni Hidaya ni wacho ni teko ne chal ka gima dok chien bang' futo gaiti e piny mar Tanzania. Cyclone kata yamb nyakoi mar Hidaya ni koro wacho ni nyalo chopo e gwenge makadho nam chumbi gi teko mani piny, kopogore kod kaka ne ji paro ni nyalo biro kod mbi mani malo. Kata kamano, nikech pod onyalo chopo, lokruok nyalo bedo kata mane futo mar yamo alwora mar nam. Jodak manitiere alwora mar nam chumbi onyis ni nyaka pod med mana bedo motang' mondo koponi oloko kite mobiro gi mbi mapek to pod yudo ka ji obedo motang'. Nyakwaramogi, bende ka wang'iyo mopogore koth mawuok tich kod tich ariyo, mano kiny kod orucha, jokor chal kor lwasi koni koth nyalo bedo mapek e gwenge makadho nam chumbi kiny kod chieng' tich ariyo. To kopogore kod mano, koth bende nyalo jiwore e kind millimeters 5 kod millimeters 20. Kendo bende koponi odhi ahinya to nyalo wuok millimeters 20 mochop millimeters 50 e alwora mar nam Lolwe, mano gwenge ma Nyanza kaachiel kod Imbo mar piny Kenya. Gin weche moketi Nyakwaramogi ne nyalo betie kiny kod tich ariyo kaluwore kod report mar nonro mogol kod jokor chal kor lwasi Kenya Meteorological Department e pacho ka Nyakwaramogi. Ka wadhi nyime, bende aparo ni wabiro tiko gi mago gi kanyo, pod wamedo noni mathoth ahinya kendo wamedo ng'isi kaka weche chalo e alwora mari kaachiel kod bende ng'iyo ni to gin ang'o gini ma jokor chal kor lwasi wacho kotenore kod hikruok ne midhiero manyalo tucho kod bedo gi ng'eyo kuom kaka inyalo resori kod kaka inyalo kungo ngimani gi jok mani machiegni kodi e kindegi mag midhiero mar koth kod pioula mokwako gwenge mopogore opogore e pacho ka Nyakwaramogi. Mana bang' thuolo machuok kende to wadhi e yweyo marwa Ramogi TV. Mana kanyisi ni wadhi e yweyo Nyakwaramogi gi ripodno ma bende yango chal mar kor lwasi kaachiel kod midhiero mosebetie nyaka ncha koth chak chwe pacho ka kaachiel kod pioula. Anoka ata agina manyakwara arua mar Kisumu Tiengre Oparanya wacho ni aparni mano ndiko chon, okay? Maka luga japeng achiel ma Abom Center neni yo makare kata kamano an kodi nyaka giko ero kamana inya
Neno ka ma Victor Maratieny pi nego ji jowa. Okay, wacho kamano. Morris Owino mara cham gi wadu Rongo. Erokamano nya kuom kete Ramogi TV kasto neno ka Owino Kamina Molo mar Ngodhe wacho na timo mos ne jo Kenya mapio ola daro imiech gi Nyasaye ong'eyo gima liet bende biro mana kwe. Erokamano nya Ogal Philip wacho na watching Ramogi live from Homa Bay Marindi gi familia mare. Erokamano nya kuom kete Ramogi TV kendo amora nya Frank kawuok Waseda wacho ni Ruto owewalo gi jo Kenya. Ruoth kende manyalo konyowa. Let's pray as Kenyans. Aneno Ramogi TV omakare kendo amora inya gi Ramogi TV odhiambo makawuono. Joma moko bende aneno ka medo ndiko na kanya ko Ramogi weche nitie mathoth kendo ji medo golo paro mopogore opogore. Ochingo mwa wacho ni Ramogi TV neno malera inya kendo weche manyien chopo makare. Aneno gi wanga kako teka aero Nelly tahinya ka akalo maro kanitie ndara kod familia nete kuonde ma ilando ni oting'ore gi malo ni kanye. Wakwa serikal mar kaunti mondo mi owuog oko ogol joma ni kod chandruok kendo otergi kar konyruok. Okay, mano kaluwore kod Ochingo mwa. Father Jwang Orono wacho ni aneno Ramogi TV makare news bende watch makare koth lich nde kendo owuoro gik matimore e piny masani. Makamu wacho ni President Ruto ok nyal timo everything. Oyier jatend migawo kata minister mochung' ne weche mag economics and planning kaachiel kod weche mag disaster mondo konye e chopo dwaro mamoko makoro medo neno e pacho ka. Erokamano ahinya. En mano oula ema omonjowa ma okoro ok ne nyal kalore okinyi makawuono aero mano baba Papa Uruanga Apala. Okay, Shemo Tho erokamano pod intiere kod wacho ni sirikal adiere makende wach ni en ni ikruok makare ne koth mapek ne pok otim both national kod county governments. Pi nyocha odonjo nyaka e paw ndeke. An kaka Shem nyocha chiwo pesa ongede 10 gi matres 10 wacho ni SID-ka. Okay, jopiny manyalo konyo jowa mondo mi oneni giwuok oko ma ok gidao sirikal. Last Liberty wapog siasa gi chandruok mar oula ma oyudo waonagi ma oyudo tije sirikal madongo e sirikal kata tije madongo e sirikal mondo mi koro wuga mondo gikonyo nagi bende. Okay, mano wach kanyo Nyakoromogi gi Shem Otho gi kanyo bende ma dhigo de yweyo mokwongo Nyakoromogi ka waduogo pod wan gi weche mamoko mane Ramogi TV ka omiyo kik idhi mabor. Ma en Oimore. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Kochonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Baya tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Yes,
Dial *487*3# to get this song. Gonga Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Kucheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, register na nambari yako ya simu, kisha uweke deposit yako kupitia M-Pesa. Kuweka beti yako, chagua stake yako, weka beti yako, kisha uanze kugonga gonga, ushinde pesa taslimu papo hapo. Kumbuka, mchezo ni rahisi na washindi ni kibao. www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Konsul Nyakora Mogi wang'eyo motende kod weche mag siasa bende ne ochuno bila mondo tigiro malongo wang' keyo jopiny bang' tulo weche kind kweth josiasa mag Kenya Kwanza kod mag Azimio e kinde nyasi mar Solomenda e kanisa moro e gwenge mag Etono e kaunti ma Kisii. Tulono ne omuoche kinde Solomenda e kanisa mar Pentecostal Assemblies of God PAG mantiere boma Choge Borabu, nyasi manere koywore gi jago oporo mar Kenya Kwanza Silvan Sosoro kod jod bura mag UDA kod mag ODM. Tulono omuoche kinde ma jod bura go ne opogore paro ewi kaka sirikal tayo chenro mage. Jotelo go ne ochako kiro lwetgi kendo jiwo duondgi ka moko bende ne odiro duondgi ma koko ochweo neno. Sasa mkikuja kutusaidia, muwe makinifu, very careful to respect our God. Hata kama mnatusaidia, respect our God. We have a way we worship our God. Kwa hivyo leo tunataka tukusanye sadaka hii na tumechukua ibada sasa ni ya kanisa. We want money only. And if you don't want to give us money, please, you are free. Don't worry. Tuko tayari kuwachana pesa zako. Sisi tumuombe Mungu. We cannot be blessed if we come to church and bring violence, bring noise. We cannot even hear the word of the Lord. Kawere kod mag siasa ma Kisii kono riwruok mar nurses e pacho ka Kenya Union of Nurses obogo longo ng'anyo mar jokanyo magi kendo riwore kod jochiw thieth mamoko madhi nyime kod ng'anyo kaponi sirikal omedo mendene gi chenro mag keto e tim winjruok ma kanyakla midendo ni CBA ma menyo sekta mar thieth. Riwruogno miyo sirikal jumachiel mar keto winjruok kata keto e tim winjruok magi mane giseketo e sei ma ka kamano to gidhi chako ng'anyo margi machiegni. Huwezi kuwaambia wafanyakazi utaweka kwa kandarasi ya kudumu, alafu baadaye kesho unapatilika bila hata kutuambia sisi. Na umetuambia sisi na tumeambia wafanyakazi ambao tunaongoza. Wanatuona sisi kama wakora. Wanatuona sisi kama watu ambao hatujui kitu tunafanya. Zile barua leo nikichukua barua kutoka kwa wizara na nipatie wafanyakazi niwaambie hii ndio serikali imesema, watasema hiyo ni uongo. Hiyo barua imetoka River Road. We have no trust in instruments from government. The contracts as they are today are illegal and are untenable. And therefore, when they want to say again that they are extending them, then they are extending illegalities that us as the unions cannot encourage and cannot entertain. So on this, we are also going to call upon our national governing council to give us a go-ahead to call for an industrial action, a very serious one. Governor Masia James Orengo kwedo piny owacho mamalo kuom deko mar chwalo omenda ne tend counties ma pacho ka wacho ni mano en achiel kuom yore mag thiro sirikal mag loch gwenge kata counties. Jatelo mano ni omedo ni kaka tend counties kedo gi oula ma ikelo kod koth mapek machwe gi kinde ni en ting' mapek ni mar gionge kod omenda moromo. Koloso e kinde mag ik mar mama Helen Odera ma en jaod Odera Odindo e gwenge mag Otagulu. Gavana Orengo kwayo jodolo mag dinde mopogore opogore mondo bedi ong'ala manyime e kwedo siasa mag miriambo ma thoth josiasa thoro timo e ute lamo. Ikno bende noywore kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Pesa monego bi counties gibendo kubi. That is one of the things that we should be very aware about. Not this current administration wants to kill devolution. Kirango, a lot of things they are doing, they are killing devolution. By denying counties funds, you're killing devolution. By saying that you must be close to the government to get development, you're killing devolution.
giving false promises. The government of Ruto said that when they come to power, there will be no debt and no taxes. Sani koro Ruto wajani kare kulungeni zakaya no kobade. An pogaido ngama jajuok machalo kama. Maido godo chie. Aput manono dongruoge mag piny owacho e od bura mamalo osingo mar chwalo paro e od burano mabiro jiwo piny owacho mondo oti machiegni gi duol mag dongruok mag alwora en ni omenda ma piny owacho keto ne dongruok ok olal. Kagitwak bang' timo limbe mar neno chal mar chenro kambi mar rego chele ma Lake Basin ni kar chung od bura ma Kisumu East County ma Kisumu. Jokanyo mag apudno yango ni kambino kata obedo ni odhi nyime gi rego chele, chenro mag rego chele okang' madwarore biro mana chopo kare ka piny owacho ochwalo omenda mag tieko gedo mare. Jaod bura ma Kisumu East Shakil Shabir okwayo piny owacho mondo ochwal chenro mag siro jopur mag ochele kaachiel kod puoth ochele kochakore e okang' mokwongo nyaka giko. In Kisumu, we are not getting the sort of energy that we needed to regenerate Lake Basin, this one here, to regenerate Kirdi. So we are looking with this machinery that's come. Well, all of you know that the rice that comes out of here is a small, very small amount, and the rest comes from other places. We should be 80% of the rice that is available in Kisumu should be coming through here. If the government actually advocates for bottom-up economy, this is where they need to invest and put more money in these projects, because very many people can actually be employed in these factories, and even more farmers can be included in the production, and they can get paid and get an income. We are collaborating with other agencies to work on the varieties of rice that should be produced. We are also aware that financing is a bit of a challenge. That is why we can have other people come and mop up the rice here at low rates. This is a promise to the farmers that they grow rice and there is a ready market. When they sell, they are also getting some money, which in a way they are using to meet some expenditure like paying the staffs and the other extras that are within the running of the project. Onge mar lakteche ma oromo manyalo thiedho tuo mar kansa. En achiel kuom gigo ma jogo ma osetony kawuok kuom tuo mar kansa kod jogo modak kod tuono wacho ni osemiyo ji mathoth wito ngimagi kawuok kuom tuo mar kansa e pacho ka. Jafwambo marwa Jojuma miyowa ler mar wachni. Kwan jogo magamo tuo mar kansa e pacho kae osebedo kamedore. Kwan ji mathoth bende wito ngimagi ka okalo kuom tuoni mar kansa kamatin bende tony. Chief Manosedhi Rutaya Silas Aduda en achiel kuom jogo mosetony ka kuom tuono mar kansa mako duol ma osebiro kodak godo. Jogi noyudo kan gi throat cancer. Luoro ne okomaka an arwako tuo mar kansa ni wechini. Idak nade? Tidagi ng'a? Okenge manokawo bang' ka oyude kod tuono mar kansa kod sir manoyudo ka kuom familia mare ema wano miyo pod ngima nyaka sani kata bed ni thieth to pod oyudo. Nopenja dakteche maroma 20 gi wiye. Iluongo ni doctor's panel. Ne giwacho na gimoro amora. Oteri operation 10-50-50. Inyalo kuo kata Nyasaye nyalo keti kama en owuon ema onyalo decide. Gino nomiyo adwa bedo gi paro. Tawacho na gin nabiro kadichiel to babiro to dichiel. Nakole timuru gimoro amora muhere dindaka. No pimnwa gi kaka gichalo to wan naduga yiero ni is better wadhi e major operation kech nonyiswa ni major operation kodhi e tigolo gino golo kama tuono semako kasto tuono wuok. Aduda ma osekedo lo tuoni mar kansa wacho ni do tuoni kane entiero ng'ala mar ariyo mabendo ng'ere kaka stage 2 ka opogore kod bed achiel kuom jogo mosetony kuom tuoni mar kansa. Aduda osebedo e okang' manyime mar chiwo puonj kod mijing'o ne jogo modak kod tuono mar kansa mamako duol to ahinya e kaunti ma Kisii kama lakteche osebedo kaluonge mondo koro jiw jogo ma odak kod tuoni. Owacho ni jogo mosewinjo puonj ma bende nowuon ne yudo kowuok kuom lakteche osetony kuom tuoni mar kansa mako duol to jogo eko moko oseluwo puonjni
osewito ngimagi. En ji osebiro dala naka Dr. Moro Silunga kithiadhe ga pile. Ayudo ka jo kansa ni kanyo. Jomo wawacho negi mondo lulai ni daktari. Madagi jonge. Anno kakawe maracha ahinya kech tuo kosedonjo ti kisewinjo gima daktari owacho ti adhiya to gima daktari wacho ti yuda ka koro konyruok bedo mayot. Chief ni Ruta wacho ni rem bedo kod lakteche mantiere kod lony e thiedho tuo mar kansa pacho kae en achiel kuom gigo eko ma osemiyo ji mathoth mogamo tuoni mar kansa koro wito ngimagi. Ana asedhi Migori adhi didek. Owachna onge daktar madang' mul gini. Moro to nokona kata yath mendiko ok dang' ondikna nikech tuona ne advance. Kata bed ni osetony ka kuom tuoni mar kansa, Aduda wach ni thieth mar kansa owe ka mwandu ne mathoth orumo nikech nengo mamalo ma thiedho tuoni. An ma survive kani gige na manene ka ina usote. To kata nyaka sani kaka chiemo is too expensive. Jolony wechego mag thieth wach ni luoro mag jogo eko ma oyud kod tuoni mar kansa kaachiel kod kata jogo eko ma oluor dhi pimore kendo ng'e chal gi mar tuono mar kansa gin achiel kuom gigo eko momiyo gan mathoth koro pod wito ngima ka kuom tuoni mar kansa e pacho kae. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV. Neno ka ji medo ndiko ka kendo e live mar Facebook ka neno malera ahinya mano Quinta Nyawiyoma mar Malindi. Nelson Madiba watching clearly from Jangoe area gi familia mare. Erokamano ne Elio Bunga in bende intiere achiel kachiel. Jakonia Oyugi gomos ahinya ne jaduong' Chief Adoda, Nyasaye biro konyi, wacho kamano. Erokamano ahinya. Simon Ongwe, sirikal otem mapiyo mar konyo jo Kenya ma pi odaro otergi e ute moger gi pes osuch jo piny. Mane gima Simon Ongwe wacho nyako Ramogi kotenre kod weche manyien mabiro ka en mana achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV ka. Pinye morumo jothurwa mano ilongo ni Railavi Nice kawuok Siaya. Darwin Felix kawuok Ngodhe wacho ni amora ahinya gi weche manyien. Nyasaye mong'eyo. Mano Dickson mar Ngodhe Highway. Imore ahinya maneni malera ahinya koth lich mano Pereza nyargi Sibuor ema wacho kamano. Koro skuli yao karang'o. John Bokelo kawuok wuok Nyateke. Dennis kawuok Siaya. Bende kodhno nyalo chue koni wan waikore. Wacho kamano. Wacho ni jo Kiswahili no wacho ni mkuki kwa nguruwe. Koro biro ng'eyo kama wach mar mkuki kwa nguruwe no wuoke. Dorcas ntiere Paponditi wacho na gomos na joma ulo daro. Christine Wokiala wacho na timo mos kuom midhiero mar oula wakwayo sirikal mondo mi okony Kenya nikech jopiny winjo matek. Ida kawuok Abonyo Kanyagwal, let us pray to God. Midhiero mar oula ni hinyo ji Kabonyo Kanyagwal kanyo. Aida ang'eyo ni en masira mabende gavana ma Kisumu wacho ni en achiel kuom gwenge ma masira mar oula ni okele pek. Boaz Koa Nyambeche wacho ni agoyo mos ne familia ma oyudo masira mag oula. Erokamano ahinya. Ramogi TV neno malera ahinya achiel kachiel. Mano iluongo ni Owino Sigoma kantiere Obunga. Erokamano. Adwani mondo mi akaw yweyo kendo kikanya kwa Ramogi. Kopone nitiere moko mapoki iorona namba en 236 timane kamano ka Brinton Waringa. Mano daktari wacho ni en beno neno achiel kachiel kendo mor gi Ramogi TV ndalo duto. Gi kinde ni to akaw yweyo ka odugo pora ngima to. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia Maisa, nitumie 50 bob. Anaweza nizania mama nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11
ndio nilipigiwa simu ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Dial *487*3# to get this song. Koro mogi wadhi nyime gi weche manyien kendo koro wasudo ka wang'iyo motende kod weche mag tuke. Klab mar Kenya Police nondhiyo Kakamega Homeboys kendo chwaro gi gonde 2-1 e adhula mar tuke mag ligi maduong' ma pacho ka manobagi alapa Mumias Complex. Kakamega Homeboys noloyo gol margi e dakika mar 45 kokalo kuom jatugo Kelvin Amwai kapok jotugo nodhi e yueyo. Polis nugo gi paro mopogore bang' Tito Okelo loyo ne Polis gol margi mokwongo e dakika mar 60 kapok Mavin Namwire medo ne obila gol mar 2 mana kodong' dakika 2 to tugo norumo. E tugo machielo mane obagi alap ma Dandora Club mar AFC Leopards oloyo Bandari gol 1-0 kokalo kuom jatugo Clinton Miheso. Kwa wapenzi wa soka wote, timu ya Kakamega Homeboys we've lost. Tumepoteza points 3 na hapa nyumbani, na sio kawaida kwamba tunaweza tarajia kuweza kupoteza nyumbani, but we played against a good side, na I'm only realizing that at least morale kwa timu haiko vile ambavyo huwa. Ni game tulikuwa tumeprepare vizuri, but opponent pia tulijua opponent ni tough, haitakuwa rahisi kwetu, so tulikuwa tumekuja pia sisi tumejiandaa. So na nafikiri vile tulikuwa tumestep na vile tumetrain, ilikuwa kidogo first half ilikuwa kidogo shake kidogo because tulikuwa tujengea kwa game late. But lakini yote ni matokeo, tulikuwa tunashukuru kwa sababu tumetopata matokeo ile tulikuwa tunataka pia sisi. Tuke mag taekwondo ne achiel kuom tuke maonge gi huma e pacho kaka kamano jera mag tuke go Ndung'u Ng'ang'a osebedo ka tiyo gi tuke go e puonjo rowere kar dak ma Kariobangi kaka achiel kuom yore mag kedo gi maundu ma itudo go joma tindo. Ndung'u lero ni osebedo kopuonjo rowere mayudore kar dak ma Kariobangi tuke mag taekwondo ka mano e yo ma nyithindo go nyalo gero godo mich margi kaachiel kod were kod weche mag maundu. Klab mar Weusi Taekwondo osebedo gi midhiero ma ka kod kacha kanok mar omenda osebedo ka thiro tuke go. Ndung'u koro ochwalo kwayo ne jonyuol mondo mi nyithindgi thuolo mar gero mich margi kokalo e tuke mag taekwondo. Hichi kilabu cha Weusi Taekwondo kilabu ambacho sisi hufanya mazoezi yetu Humble Youth Group. Hapa tunashughulika na watoto juu
nilikaa chini nikaona wakati shule zilifungwa kwa muda mrefu, nikaona watoto wanaingilia biashara mbaya, biashara ya kwenda kuokota chuma, plastiki wakienda kuuza. Nikafikiria nikaona hawa watoto wakati wanaenda hizo biashara wanaanza kujifunza kuvuruta gamu. Wakitoka kwa gamu wanaanza mihadarati. Kutoka kwa mihadarati wanaingilia pombe juu ya vile wanaendelea wakikua. Sasa nikaona nianze kushika watoto hapa na esteti zingine zile. Club mar Chelsea oidho nyaka thuolo mar abiriyo e mbele club mar Manchester United e chung' mar time ma e lig maduong' mar piny Ingresa bang' loyo club mar West Ham United gonde